Mano mana ranyisi mar kaka siasa osebedo ka donjore e sekta mar obila. Ing'iyo kata mana ng'anyo mokalo ni. Kiwinjo samoro obila mawuok oko makwedo kata mana jotendgi, ibiro ng'iyo tiwacho ni ma to wacho dho jasiasa ni. To ma wacho dho jasiasa ni. Koro mano kama owinjore bed ni koro ne wawuokie mondo mi obila obed gima iluongo ni independence. Yaani ginyalo chung' kendgi ma ok odonjruok kodgi kod siasa. Ma bende ineno ka en achiel kuom paro mane gikelo mane Maraga gini kelo ni mondo mi obila ni obedie e sekta moro ma ogai mar obila nyalo bedo kod teko machiel kachiel ma ok ni nyaka to okawe e chik moro mowuok kuom jatend migawo mar arita nikech samoro macha mana raia maonge kod lony mar kaka arita owinjore bed ni tayo ka koro odok korka obila hie. Ting'iyo gik mane Murkomen wacho cha kendo wacho kogai mar obila ni e toke kendo jotelo mamoko mag obila bende ni e toke kanyo. To nyisi ni kata mana ogai mar obila koro ngimane oketo kama kata tije oketo kama tek. Nikech ing'e ni kiny kapo ni ang' obila ochielo ng'ato gi magina, gino dong' ne jogo ma koro chiwo gimiluongo ni command, chik machiel kachiel ne obila go. Ma koro gin jotelo mag obila gi ma achiel kachiel. Koro paro mane Maraga gini kelo gi, kata bed ni gidhi gi buru, to wadok chien nowacho ni Kenya ka wasebedo ka watiyo kod omenda mathoth mar mondo mi ng'i kaka inyalo lok sekta mar obila ni obed makare. To bang'e ripodego kata kosecham osara, kata kosecham pesa mar loso ripodegi, to gichako iwegi mana gidhi mana gi buru. Emomiyo pod wachako wayudore kama chalo kama. Nikech king'iyo bende e paro mane Maraga gini nitiere godo, e wach miwacho ni mar tiegruok mar obila ni, didi mitero obila mondo mi obed kod tiegruok mar mondo mi ni ging'e ni to koro sani kapo ni wantiere kod kaka piny lokore, wantiere kod piny malokore nikech mbui obiro, teknolojia omedo dhi mamalo, to be gintiere kod lony mar tiegruok e yo machalo kamano. Wantiere kod tieng' manyien mar rawere ma samoro kit ng'anyo ma gitimo sani opogore kit ng'anyo mane itimo kinde mokalo. En yo mane minyalo chomgi godo? Wantiere kod japiny ma samoro lony ma katiba no osomo moloki ataro. Chik mar obila no samoro osome moloki ataro. En yo mane ma kapo ni ng'ani ne en e ng'anyo to otimo gimoro ataro mar chik, idonjo kuome e yo machalo nade? Wach machielo, mano kiweyo obila kiduogo kuom japiny. Aparo ni mana ka Jay wache no, nitiere kinde ma samoro nitiere kaka japiny bende dhi makadhi kiewo mowinjore bed ni ochopie. Diwinjo ka jatend migawo mar arita wacho ni bunde ok en mandas. En adier ni bunde ok en mandas. Mak mana ni ok owacho ni owinjore bed ni itiyo kode e yo ma ok odhi kare. Raila Odinga kane loso nyoro niwinjo kowacho ka en Bondo. Owacho ni kik wakaw ng'anyo gi obed gimoro minyalo tim godo timbe moko mag njore gi maundu gi sigu, kuo to kod gik makamago. Nikech gikone to waketho ngimawa wawegi, to waketho pinywa wawegi, to waketho mwanduwa wawegi. Japiny nyaka to en bende okawe ting'ni kawuok nadhi e ng'anyo cha. To kasefwenyo ni rach moro koro nitiere dwa wuokie, tiwacho gima iluongo ni retreat, iwuok tiaye. Igo ondama machielo chien mondo mi kik wachop kama koro ngima koro lalie nikech ing'e ni samoro kobila en achiel. Ka koro miyo mancha ne obila mancha ne oyudo hinyruok cha. En ng'at achiel, jopiny kobiro turi, debed ni ne en gi thuolo mar mako bundne cha moike maber, to nonyalo lal gi ngima ji adi kanyo. Tineno ka gikone, jopiny go chak goye machak nyone piny kanyo, kendo mamoko goye ka kite piny kanyo, ma de onge japiny moro achiel moro mane orwako law maralum mane garo ji cha. Samoro obila ma miyo cha dine koro ngimane onge. To macha mana min ng'ato, en be en mana nyamin ng'ato, en be en mana nyar ng'ato, kata obed ni en obila. Koro jopiny bende kinde moko nyaka to koro dogo machiemo ni, kata ka wadhi, to wadhi to wachopo kama romo nade. Nikech ratiro kata bed ni intiere kode, thuolo ni intiere kode, to katiba achiel onogo, bong'isi ni kik inyon kok wadu seche mitimo magie. Nikech iwacho bende ni kata mana chir ma dhano nyalo bedo go ahinya, miwacho ni chir mar morni, ma kata tinga biro to in iyawo laki nyakayi, to tinga to nyoni to thichi. Koro kik wabede jomoko ma samoro idhi adhiya, miyawo agogi, to samoro kama iyawo agogi ni to chik orito ng'ama chielo miyawo ne agogi cha, nonyalo thalo agogi no. Ka koro obedo matek, nikech samoro agogi no biro gi mbi mapek, ma thalo agogi no kende e yo monyalo yudo kaka en bende doyude resruok. Koro aparo ni kanye kaka wachako go mbaka kamano to biro bedo ni winjruok marwa bedo nang'o? Ibiro in e ng'anyo, isechiwo report ne obila, wan ji 10, wan ji 100, wabiro ng'anyo, wachop, wabiro e ndara maromo machalo kama. Kata wan jofwambo wadwaro ga ripodno nikech ka waonge kode, samoro bedo matek ma Ikia ni to udhi e ndara ma koso dhi jogi dhi ng'anyo kure. Koro kata wan bende morwa en niya, ji wuok odhi e ng'anyo. Gidhi ng'anyo e ndara ma Haile Selassie. Waoro kata ka waoro mana Effie Nyakidi. To Effie Nyakidi dhi kong'eyo ni kacha cha kata en ok dhi go wiye gi kidi. Mano e mor mar piny. Okay. Iwinjo?